Yento ma pod mana mahinyo chuny ni nonro dhi nyime bang' ringre japuonjre moro ne okwany kolire tol e choo mar sikund sekondar ma Orero mani Rangwe e kaunti ma Homa Bay ka chich to nitiere ni dene nodere. Ringre japuonjre no ma en ja klas 12 no yudi kod jowetene ka olire tol e kar saa 12 okinyi e kinde mane gidhi luoko choo. Ruoth ma gweng'no Andrew Kambo ne oyango masirano ka komanda mar obila ma Homa Bay Samson Kine bende owacho ni pok oyangi gima dine mi wuoyi nodere. Olero ni Atina Roerano noloso gi wuon mare e simb japuonj nyoro godhiambo to pok oyangore gima ne giwacho. Ringre japuonjre no osechwal e kar kano ringre ma Homa Bay Referral. Tipo karsa apagayo ginus to wanwango wach nyathi moro odere orere e choo. Koro wa inform jotendwa wate wan ka nyaka DCC nyaka Director of Education NTA ka sub county kuonde gite. Koro police osekawo the body setere mitari kod wanono weche matindo kweye kama tinde duong'. Wawinjo ni en nyathi kaganda. That's the much we know. Ono wangi tol kanyo ero e choo. Nyithindo wetegi kod luoko choo. En gi long mar skul topo golo ke topo kore ne nono. En ja form 4 to jathi kaganda. Investigations are going on mawar ka team ng'eny ng'eny kabisa. The main investigation is that jana ni kama baba yake aliongea na class teacher alafu baadaye akaongea na huyo kijana yake. Hiyo mazungumzo haijaeleweka ni kitu gani sana walikuwa wanauliza. So far that is the information that we have.